Ineno jaduong' moan go ka jaduong' Kidero. We must lope ni. Inyalo yudo ing'enyi pesa ma en go nyalo ng'iewo companies gi. Mapani gin be jok mosebedo piny masani dwano ng'iewo company gi. Ok inyal ng'eyo. Lakini gima dwa wacho en kama. Asebiro studio ni, asedhi NTV, asedhi Citizen kanago wach bill mar privatization. Nikech ei parliament kacha nuwa pinge. To kanwa pinge nwadhi nyake e voting, ok nwagi ke voting, to majority the eyes had it. Mano sirikandgi. To kata jok mano yier, nitie osiepna moro manyiche wadhige K24, no yiere kaka no yiere jog. Nitie jok moko makare court notamo ni kik ndeki to kare tiyo privately kendo sirikande ni chulo. Adwaga mana penje ndi koso en be ng'enyo biro kaka kaja KK. Adwa penje kare en be wato tiyo privately e chulo gi. To wati wuondo wani koto chungo gi. Lakini gima adwa wacho. Ageni mananga yuru thuolo mar duoko. Adwa wacho kama. Lakini bende kapok oduoko. Ng'ama osebedo governor tiji cha owe nikech onge gima odhi timo kacha to nosebedo nyaka governor. Owe ne jopiny moko ti kanyo kapok obiro duoko. Gitiatia kata kana taro mar chik. Koro us gimoro ni seed company modhi wa privatize. Tiendeni kata seeds mag Kenya ka okwanyal control gima wapidho. Kibikelwe GMOs okwabi bedo gi authority mar wacho ni ma GMO. Omiyo companies machalo seed company ja Kenya masili madieri ma ja Kenya ok nyal yieno bed privatize. Kwa the pipeline para ni ka koro us pipeline. Kakoro mafuta kende mano medi jo Uganda wacho ni koro gin mafuta gi gidwa kao Kenya, gidwa mana kao ka Tanzania. Sani kwa uso pipeline control mane mwedwa bedo go to gi kaka bech mafuta koro dhi malo ni. Dongo koro dhi medore. Wan kane watindo kata odhiambo ni nodongo Nairobi ka. Kane pok idhi go picha KICC to mano okidak Nairobi. To ma is a monumental thing mar jo Kenya maka ng'ato nyalo wuok gokinyi. Nidwa uso to kupenjo yo piny kake uso. Tiene ni wanyalo uso kata wa birthright. Omiya dwa oro daktari nikech wiye ber. Odhi okwer joka ni gigi jo piny ok oyiego. Kendo jo piny wacho ni nyaka okel gini public participation kapok ousi. Public participation intende nang'o. Olure kichoko pach jo piny nyaka okele e loko pen chike ma pacho kato referendum be nyalo biro ka otenre kod weche gi mag choko pach jo piny. Debe ni mane direction ma ji kao ma kweth ma jire Kenya kwa nyalo wacho ni oyo. Kono konego gini be. Kabisa mane gima ekake ne ng'iyano wan be kaka wan keny kakoro. To kleo sasa pani dwatero mheshimiwa nyime matu wewe owacho. Nikech gima wacho ni ka gino pok owuok. Nitiere gimiluongo ni National Monuments Act. Ma protect kama chalo KICC. To kochuno